angwen mo atieko 2020 watieko 2024. Most of us no are able graduate 2024 no kech no are able chopo a graduation list on time no kech no bedo affected by the COVID-19 pandemic. Koro ntie kaka no bedo lagged behind but no atieko somo. Mind you, Senet mar skul ok nyal ndik ni ginene completion letter ka in gi any pending issue, ka in gi any supplementary, ka in gi any retake. Ginyalo ndiko ni mana ka isekadho penj te to wan gigo no asekadho. Koro ing'eni onge kata kwa graduate, graduation en ginene en ceremony mar 2 hours. Kaso kata kwa graduate sani onge skills mora mora ma graduation nyalo ginene nyalo medo noa. Koro ing'eni gini en poor planning to the government, I can say that, because gimano timore this year nintie gaji 339 mano bedo omitted in the first list. To jogo negi se graduate as early as 2023. Koro serikal noko post jogi last year. Koro no nego gibed posted this year. Koro gimano timore skund gi kuma jogi yae negi fail oro nyingi for verification kich according to their mind negi wacho gani no si oro nying mar jogi last year. Koro negi fail oro this year for further verification. Koro no gibedo posted this year. Koro negi dhie ng'anyo kasto ma negi ndiko petition. Koro gima serikal otimo gidwa solve problem by creating another problem. Ngeni koro jogo negin eligible. Wanto giman wadwaroga mana jite ma eligible for internship obed posted. One gijo mano graduate before us obed posted. Lakini gima serikal otimo gigolo wanyingwa kai nino kech pokwa graduate to no asetiyo gi pesa, no ase invest time for a month. Gigolo wanyingwa nino kech pokwa graduate kasto wabedo replaced gijo mano graduate earlier. Ingeni kanyo waneno onge problem ma serikal no solve. Gi kendo gise replace. Yeah. Gise chako. Gise podi. But wase bedo replaced gijogo. Gise yudo barupe. Wow. Ikrok mane miseketo ang'eni iyawa onde Homa Bay County nyaka Isiolo ken kuma chiegni. Ikroge mage miseketo iseyudo komidaki iseyudo ot. Ing'eni koro gigi negidwaro ga documents mang'eny, documents almost 14 documents. Negidwaro ga gik machal NSSF, hospitali no adhiga moko negidwaro ga good conduct. Ing'eni gigi watiyo gi pesa manyo gigi documents gi CRB. Yes. Koro gigo no photocopies go, printing documents go no nego water MOH no nego water MOH kasto copies ma documents go kendo watero e hospitende kuma negi luongo ko acha kaka an no longa Isiolo. Koro natero document no both Ministry of Health gi Isiolo. Kendo Isiolo king'io it is an hardship area. Isiolo king'io en kuma otuo ahinya. Koro manyo ot be tek no atemo manyo lakini no ayudo. Koro ingeni some of us been negisechulo ot mar dwechni ariyo to kasto ingeni policy mar ginene ot go kidwa dar onegimi landlord a 1 month notice. Koro marwa ne emergent no kech kata information no aneno mana e Twitter mar CS Duale. No onge official communication. Nen godhiambo na ya shift nan ga theater na ya shift kasto ngato kona ni ntie information moro ma CS Duale o post page ni mar Twitter kato page mar ministry. Koro ni romo gi wachni e Twitter. Kanyo manwa romo gi wachni. Ni wabedo revoked through the handle mar CS Duale. Kevin ma keto kanye career mari kaka japuonjre mabede dwa bedo nurse